Ladies and Thank you so much. Thank you. Mkae tafadhali. Asanteni sana. Hey. How are you doing? Mko aje? Ulionade? Ajipigeni makofi. Pamneuru. Nitie ngamok pamne tima be. Ok pamne tim. Alright, turn to your neighbor. Mijabati high five. Koneni wamor kanyakla. Koneni wamor angoa. Wamor kanyakla nikech en ONAGI Show. Now, kaupolo ni makende marwako uduto. Kendo amor mar chopo uka. Ino kangenu dibiro kamairi. Jipigeni makofi one more time. And of course, Mane Valentine edition. Want us to introduce our first comedian on the show. Are you ready, ladies and gentlemen? Are you all ready? DJ. Joknyana untie. Ero kamana enyanyi kwa magajuan kumbende yudo kinde monde moloka india nyasi ni endi mara ONAGI Show FM mabende makoro ndamuno indi s.k katakira tusimi Kenya. Ka indi mama kore kendo yudo reka indi hedi maduong bomadu mar Upperhill kendo bende yudo reka indi Hillpark Hotel katema pia inya hadhi nyake sidu mara riyo kama yole kanyo indi ke jago no indi mangi lony mara riyo to ke mago fambo kod keyo odiwo jawbwanda tuno kanyinyalo winja kamara mara intia awinji machiegni nyakwara moga jonge winjo weche manyien en sadek jal moro pod yudo thieth e county ma Homa Bay e hospital mar Ufa maduong' ma county no ero bang' yudo hinyruok mopogore jafwambo marwa Ajwang Junior owuotho e hospital no. Okebeno endi ma ikini adiere sani yudore malich matamre gi nono bang' bende goye gono kendo nyangetane to oko gi jago moro ma bende no yudore kanyo endi ka to njuke tok chik kendo bende jago ni endi higeno ni bodhi chwale nyim do bang' bende toyo njuko ng'ato tok chik kacha chande. To kwa were gi mago nyikwana mga Ajwang' ni jogo mar bende ringo ng'wej pitipiti e county ma Homa Bay koro kwayo piny owacho mondo kony gigo bok mag tich. Ajwang' Junior kowuok e county ma Homa Bay gi mathoth. Riwruogno endi mong'ere kaka Night Runners Association sani endi osundo piny owacho mondo chwalne kanyo endi oboke go eki masidho kata yango tijgi no endi mar ringo ng'we otieno. Oganda gi eki sani endi ywago rewo malich matamre gi nono owera bina jopiny oketo gi runge gotieno ma ok ginindi. Kata kamano endi gisingo chope dono endi mamalo kata do mar ywagruok kata kiero to appeal mondo gichwal ywak makamano. Erokamano jafwambo marwa Ajwang' Junior kwa were gi mano en e county ma Homa Bay kucho koro to ikwayo Mikae Gladys Wanga mondo kwere jomoko mosebedo gi tim mar losruok e nam. Ajwang' kane oloso e laro mar apisi mare Mikae no endi mar tend piny owacho ma Homa Bay moluor Gladys Wanga omedo kwayo oganda go eki modak e tend piny owacho ma Homa Bay masani endi puko minyaga e nam kata bende losruok e nam kendo bende jolony wacho ni wach makama endi osemiyo rech tho mokalo kendo jopidh rech sani endi kwano lal kuom omenda go eki mabalang' ma bende giseyudo kanyo endi dino endi mar tho mar rech. Med mana keti kaendi nyakwara moga Ajwang' we wadhi anena e county ma Siaya kama ringre mosenindo ngire George Magoha koro to irito mondo kiny kane kar yone makende. Ajwang' Junior notimo limbe e par Magoha mantiere game e county ma Siaya kucho. Ajwang' iwinja? Awinji makare achiel kachiel kanyo endi kowuok game e Siaya kama bende oganda makwar machalo mire osemolo kaendi motelo ne iko mar ngire George Magoha mane owito ngimane tarik 24 dweni endi mokalo kendo bende jopiny sani endi osetero ng'ur margi dom madung' malo kaendi mondo gikwa jogo eki man gi lony e baro buongo gigolo buongo ngire George Magoha kaeto bende gichwal ne jalup ker kane giyango wacho makama endi ne gitemo wacho ni mano endi en timno kata bende twak rang'iny no endi mar buongo midhi ik kendo biro lal nono.
To nyakoromo ka jong koro wang'ane kaka paw tuke chalo kama jogo ma bende rofuoge koro to kiny oywor e piem mar muodo nyoyo kata ondelo e kaunti ma Siaya. Ajwang' Junior gi mathoth. Kowuok e lap tuke noendi mar chula mamfang'ano fuoge go eki mane nie piem muodo ndelo sani endi ywago reo malich mokalo wira bende kama gikete dhoge tamre ne gichwalo ng'ur ne jago noendi matayo weche tuke tend piny owacho noendi ma Homa Bay kama giwacho ni koro niendi to romo chwal ne gi weche go eki mag kanyo endi madho alot ruda kata bende bang'o makati kinde gigo eki manyalo miyo gi kanyo thuolo mar piem mag chiemo. Nyikwara mogi mage makelo wa giko winjo weche manyien kani okelni kod an Ajwang' Junior. Pige makofi. Na kama kawaida achopo gang'owa goodies, si ndio? Achopo gang'owa gi goodies. And of course kawuono these are goodies courtesy of the best dental clinic in Kenya right now. We are talking about the one and only Dr. Shem Rakewa Dental Clinic. Now, before we go to that, Nyenima and Valentine edition. So I need wapenda nao wawili kama mnapendana. Iere very kujeni just come. Now, hawa ni wapenda nao. Giero reto ginyeyo. Aya. Aha. Lawaka. Giero re. Ha? Lakini lumoketa mdomi. I know we want to wish them all the best. Now, on your first date, Eringa mwana kuongo miwadigi smile. I can't remember. You can't remember, yeah. But she can remember since she's the one who started. You know. Eringa mwana kuongo miwadigi obwonjo. Kefa. Kefa. All right. What did she? What? And she like. What is C? What did she say? C. You should have. What did he say? What did he say? He said that and that Olatoge Ndong. What are you saying? And you also What are you saying? What is it? check. I want to give you a gift. I want you to take this. Na ruakne aneka kaniruake box cha. Ruakne arwa. Oken Pampers. Ruakne. Kosa en wig obe begi sweater. Tema. Wig biwuok. Lakini hii itakutosha, si ndio? Hii itakutosha. Hii itakutosha. Haya, hii itakutosha. Haya, situwapige makofi. And of course we are still coming with more goodies from the best dental clinic in Kenya right now. Now, oh, thank you so much. Zimebaki mingi, si mpendane tena uniongeze. Thank you so much. Tuwapige makofi. Wow. All right, now, ladies and gentlemen, Dr. Shem Rakewa Dental Clinic is located at Freedom Heights Mall, that is Langata Road in Nairobi, at the MZ floor, or the first floor as many of us call it. Now what I want to do today, I'm giving you offers, courtesy of ONAGI Show. If you have any dental implants, be it tooth whitening, braces, tooth decay, root canal, anything to do with dentistry, and you want to see the dentist today, if you do book your appointment, you are going to do it free of charge. You will only pay for the attendance. Makofi tafadhali. Karibu sana. The best dental clinic in Kenya right now. Inaitwa? Mjasema vizuri. The best dental clinic in Kenya right now is only ODO. Sini. Bwana wako Roma bayari bwana. Pero komano. Tema okata ya marmi somba bwana. Irwako rima ber kama to dhake nionge go do incomplete. Oyude posoko yude. Ere da oye bedhi koda. Koro go yude to kudwara. Dok nyiso gimomiyo an single. Lakini gima ng'eyo en ni
osiepe mang'eny to kore de wito. Nikech misumba dilo tek. Ing'eni nyaliki gi sut. Tido gi chino ichieno nyithi Willis gi gine gi kandho. Wapi makofi odio. Ing'eni misumba odwaro mana gik mokariyo, kodwa gik mang'eny. Koseyudo pesa mar madono gi chafue kibanda to gi data donge landlord onyalo pondone. Lakini jodala wakare nyawachoga pile ni pesa ber to uona riambo. Pesa ber. Donge uneno kata uneno tho kata kaka magotho. Kitho ka in gi pesa dhako miele liendi. Omor kech milion moko 70 rite. Milion moko 70 timo ang'owa? Ogoye gad. Wakare jochane mamonde gi ywak. Dhako ywak makare gima timorega en oparore kata kuma biro yudo siling 10 ong'iew go avocado mar gola go sukuma. Jochane mamonde gi ywak. Ing'eni gima timore ba iwe kisai koyiki ja pesa kinyiko magoa. Owuonde ni bath dala magoa kanyo bende ike ng'at moro maonge gimoro. Ing'e kaka pastors wuondo gitemo convince ni kata kitho e piny ka kionge gimoro to polo kucho nitiere gimoro. Iko neno ka ng'ato ng'iewo gorofa mar ng'ato ma worth 50 million to timo ne. To wacho ni piny ok dalawa nie polo. Kik ng'ato wuondi piny ka emidake maber. In isewinjo kama Muma wacho pisa gi baga. Isewinjo kama Muma wacho pisa gi baga. Isewinjo ka Muma wacho ni polo kucho obiro chamo Arabian shawarma. Onge. Simwang'eyo polo kucho kono ni nwachamo lembe. Idwa muodo mapera nyaka karang'o. Idwa muodo mapera nyaka karang'o. Lakini wadhi Valentine. Aneno ka nyiri ni ka. To unis lista moro ni baby daddy. Nitiere ng'amunego beni luongo ni baby daddy gi moro no. Koro wakoni gima timre ka ng'amo nyuolo go nyathi onge payslip ma kodhi e bank to golo 50,000. Bwana mano ng'amo nomiech mano ok baby daddy. Nitiere pogruok e kind baby daddy gi ng'ama notimo ang'owa? Ng'ama nomiech. Ka ng'ama nyuolo go nyathi romo kodi e bwo flyover to ting'o ni diaper. Bwana mano ng'ama nomiech. Mano ok baby daddy. Kasto bwo flyover kanyo bende uchamo umuodo mana bando. Bwana mano ok baby daddy bwana. To jo asla bende bande gi mshwari. Bwana mano ng'ama nomiech bwana wano bwana. Mano ok baby daddy. Koro gima timre nitiere ga pogruok. Wakoni jodalawa pod wanwanwa ni pesa ber. Ing'eni ng'ato kaka wakili Willis gik mang'eny chando wiye. Ing'eni gipenjore gimomiyo jochan nyuolo nyithindo mang'eny. Buse penjoru kamano. Gima timore sani magoa nigi nyathi adi? Wiye ne chandre kiobi education osain. Wapinge nyithindo kokalo. Gik moko chapo wiye donge. Bwana jachan nigi investment adi? En mana dhako kende. Apenji ok inyal gineni. Ng'ama onge pesa dhako investment mari. Emomiyo nyithindo inyuolo ma nyaka mogik inyalo wichori luongo ni tosa. Inyuolo nyithindo mang'eny marach. Donge. Kasto ing'eni jachan bende ing'eni ng'ato kaka Willis en gi mwandu ne moro Mombasa jo county government dwa goyo gi tinga mobedo nature kaka ipado gi nature. Mano nyaka chandi chunye. Ng'ato kaka Dr. Shem samoro yath pok odonjo e clinic moyawo ginene ka Lang'ata kani. Chunye nyaka chandre. Koro anani diyo manindo gi total network ne under one roof. Winjo kabuok tamoko stima anani manan gi stove macha ufana macha bisen adhi mbele gi nindo katigo jakuwe dongo kochuna. An gi mwandu nang'o? An gi mwandu nasiande one roof. Donge. Koro mani pogruok e kind ng'ama nigi pesa gi ng'ama onge go. Ng'ama nigi pesa paro mang'eny. Donge. Koro hey, Valentine's edition. Wakone gimoro. Nyithindo biro ka. Wa mose jogi bwana anyalo tomo ka mosi. Apenji len.
Inge kake gaber ni ngato ichura icheru namba ni adini manyasai. Koro inge gimomi amoso Lin inge Lin en nyako ma serious kata diet ne ber. Lin kata kudhi budho gik mochamo ber. Emomiyo anyiso ji ni cham gik mitimo ng'oa mimiyogo kaka kawuono wan Hillpark inyalo metho inyalo chamo gweno donge. Bise chamo gimoro ma juma achiel imuori bwana ipenjori to ang'a timre nachamo ang'o atuo ok ituo. Samoro ichori chamo pizza ma ineno ka in gi higni 20 dong' njofni diwoni keto negi sum. Inyalo chamo gima king'iyogo ma imuori ma jodalawa. Asanteni sana Nairobi. Karibu sana wakili, songe hivi. Alright, wapi makofi ya wakili tafadhali? Wakili, yini ng'ama thuon luo kendo wamor mar bedo kodi odhiambo makawuono. Wakwayo mondo ikuongi mos jopiny kapok wadhi mbele. Yaure uru. Joleje mamoso no yaure. Kija lejo no moso no yaure. To kija Anglican to oimre. Ano ka joleje mang'eny godoka an aja lejo. Mora ahinya kuom rwaka kendo bet gi ogandawa mondo wanyeri. Ngeni samoro ji ok romga mondo nyeri. Nyiero ni ben therapy. Kinya bet ni stress ma Nairobi ka negi to kumidhie onge, kumitimo onge. To nyiero gi kisungu, jok ma kisungu be tek understand. Mondo chake kisungu bi translate dhogu. Kiloke bi winj jok gima ne en. Iwinjo akoro stress be pod medra. Lakini kibiro kuma simi oluongo no artist ma ng'eny kama ifeel kaka rachunyi gonyra gonya mayot. Wiya wil ga wakili. Sani koran manonagi. Abudho mana go gandawa. Kamano. Asante sana. Wapi makofi ya wakili tafadhali? Wakili chien kacha ne waneno check igon wa kwaya moro mbele kome kacha chande. Ng'eni mondo mi jogi ng'eni enin. Teme ane matin. Mondo mi jogi ng'eni jogi nyawacho niya, macha ne okwa akili, macho wadgi. Kura awache kendo. Anoe. Ni piki ponki paka mielo di. No, twende pamoja. Let's do it together. Ngamonge were. Ngamonge were. Ara ngamonge were. Ere jawer. Ngamonge were piki ponki. Piki ponki paka mielo disco. Wakili ang'o momiyo gik mane wacho muwero katendo luong ni oteya? An jogi mag luo. An gima nyiso ni jogi mag luo noidha. Iluongo na Dede. Dania Dede mane jabilo. Oidha bonyisa ni Willis gimoro ni chien kacha. Gimoro timre kacha wuone jogi e yo ma jopiny dhi neno. Kapone gikwalo gi Raila ni. To japiny ema bro amua kanena adier kata miriambo. Na wacho gi jogi kate. To jopiny bende no neno gima ne dhi mbele. Omiyo sani kata kineno ka piny dhi. Jopiny boyie gi wach na adier. Ke jopiny man ngeni bura kiyalo bura kino kil. Nitie ji ariyo miwuoyogo. Iwuoyo gi judge, tiwuoyo gi ng'ama japiny. Kech kura mane yalo en coach japiny, ok en coach judge. Koro kitimo kes e yo ma japiny oneno, ten bo ng'ado bura ni kucha to ka ng'eyo ng'ama noyombo kurani. Kata ng'ama noyombo kurani no kwale. Jopiny mang'eny nowacho ni kurani no kwal mar Raila. Mane gima nawacho. Koro ok en oteya. To en obvious. Ji seneno ka sani piny chal. Be piny ni kare adier kata kong'iye. Piny pod yom. Wow, thank you so much. Wapi makofi ya wakili? Tupige makofi. Alright, thank you so much wakili. And of course we appreciate for taking your time from your busy schedule. On the Bibed Kodwa. We would love to see you more and more again. Thank you so much. I really appreciate. Tumpige makofi. Forever now, I want to introduce Paul Wakimani Ogutu and MC Omari Nash one more time. They have something they want to roll down as we continue with the show. Wapi? Chango na vigelegele yao.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Omari. It's ONAGI Show. It's ONAGI Show. Koro nitie gima okelaka. Omari ya wacho ni pokotie krekodu. Obiro sawa. Ero. But nitiere gimoro madwa na kwere joge. In fact kamero ningo mak gini. Giwe wacho ni eti joluo kia Kiswahili. Wakia Kiswahili? No, mano gimoko ningo bed kanyo. Nikech Kiswahili kaka nakoni nobedo derived from Luo. Kata king'iyo ngeli. Ngeli ya awa. Katika hali ya udogo na wa katika hali ya ukubwa kwa wingi. Hero. Anakuja wanakuja donge. Wanakuja. Tudong mane edhuluo. Abiro goyi, wabiro goyi. Ngeli ya awa. Awa. Kana chiel, waka wang'eny. Dogi yuda. Mani ngi Kiswahili. An kodi. Aya. Bodhro. Godoro. No. Kiswahili. Wakili yake ya story no. Wakili, wagiwacho ni Josiaya. Josiaya kia ginene. Josiaya kia no. We tuwa gi wakili. Anna wacho ni jo mabei pod luongo donat ni gode barore. Mane gima na wacho. Gituwa gi Josiaya. Iyudo ka jaoma bei ng'ato chwete ne dhuduka ni miya gode barore. Tipe gode barore tamoyo. KDF. Miya gode barore. Wacho ni Josiaya kia luongo mattress jaga kawuono. Nigi luongo nade? Ni godhro. Emomiyo okawacho marach Tim Ramogi. Thank you so much. Iyudo ka Josiaya mondo min ketni soma bari. En ga gich matek kech wo chako ni gonyo to gionyo mbula gi gonyo ma gitamo yawa. Mbula jalang'o gonyo no riembe Asumuo. Koro Josiaya tafadhali koko upgrade un pod ubiro rito Molembe TV. Ramogi podi. Girito mana Molembe TV kumiwacho gonyo gi mbula. Gonyo gi mbula Molembe. Egiango. Ni gonyo gi mbula. To jo girene ntie joma ketho ga joluo. Gin ga jo kanye gi. Gin ga jo Kenya. Joma chako ga ni onyo. Donge momiyo ok ginya wero national anthem. Mbula Mungu ng'eni ko church ni kapod udwa wero national anthem tiwenyo ni ng'ani be dwa wero national anthem adier. Nikech ng'eni ka ng'ato dongo ni emu iwinjo ni mano to national anthem do not ame kwanyo to mbula kendra dwal be mbula to mbula ni bezi national anthem. Enango. Wapi makofi ya Josiaya ndani ya nyumba? Wangi Josiaya. Wase wacho jo kanyegi. Wase wacho jo mabei. Ngama pok waluongo. En Migori. Jo Migori ni kanye? Migori nitie. Mani ingeni Migori en county mar Met kabisa. Migori county mar Met kabisa. Donge pure tiang. Iyudo ka nyathi Migori ng'ato jisomo to en Simba opuro tiang. Onyamo tiang. Moyo Migori Jamigori. Iyudo ko bwana olorore Simba kendo sweten gi kore nono. Weri koda. Kiduongo ni. Iyudo kaka bwana wuoyo wuok e tich bwana. Koro gimone otime makoro duogo dheri. Ing'eni kiwinjo kes no tipani kes moko ni nyathino timo tim marach jathi osedek da tim no. Jakla sadek. Nyamo tiang. Tiang to. But kowewe nono maonge tiang no. Owuok marach ya nyathino ok nya timo tim no. Timo chako saa 8 tiko saa 11. Kodi. Mago jo Migori. Wapi makofi ya Migori ndani ya nyumba? Awasemo jo Migori. Kisumu wachaka ga hero ka. Wabiro. Ingeni jahero enonge gimochune. Nikech sama koth chwe tingeno yoro piko ya e sitting room samodhi e bedroom. To nindo mapiny ru. Koro yini dwa chune gang'o? Jahero pinyo kuchuno. Ni nyakano. Pinyo kuchuno. Pino sibedo koyoro ni ng'eno dhi e bedroom.
Oya sitting room. Ang'o timre gotieno? Dong pio biro makanopo. Koro nyaka nodong kache chopong. Dong ng'e kaka pija temperature. Serikali isaidia. Jomedia. Habari yako mpenzi msikilizaji. Habari. Hivi na tungependa kujua hapa Kisumu ni nini mnapitia? Wewe ni wa habari? Yes. Kiswahili tokange mabera ahinya but nitajaribu. Wasomo chon waganda. Hapa maji dongina sama koto chwe kama. Asante sana. Jiwe nia ongea kwa microphone. Opimu ni mo we mo To explain nini nilifanyika kwa nyumba yako siku hii ya leo. Sasa unaona hii udongo yetu kwanza ni fertile kabisa. Na shida ni maji. Unaona acha like unaona hapa. Let's give them a round of applause. Now, the reason why Papa T is here just to our guest on the show was Eddie, Uncle Eddie, but namko na majina ya wazee, Uncle, Papa. Anyway, it's okay. So, there is a friend of mine who traveled all the way from Norway to come and celebrate her birthday on this show. Wapi shangwe na vigelegele zake Lavenda Nyarjera. Orwake maka Yesu biro sani. Tomanyo mana wakili. Tumekuja suti na kitenge, furaha yetu tusipoteze, ni nderemo, shangwe na kelele. Mlisikia wapi? Pati tumepanga, mwezenu msijali, kucheza ni lazima. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mom. Mlisikia wapi? Pati tumepanga, mwezenu msijali, kucheza ni lazima. Happy birthday. Nti moro wacho kama katayamo kudho kataboche imopolo, makato ngwengo dido katakothora mobechwe, to dendu endo nanika mulo tulietalu. Uncle Eddie, take it. Leo siku yako ya kuzaliwa, Lavi. Leo siku yako ya kuzaliwa, Lavi. Happy birthday to you, Lavi. Tuende pamoja. Happy birthday to you, Lavi. Happy birthday to you, Lavi. Happy birthday to you, Lavi. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much Lavenda. Na sote tunasema happy birthday Lavenda. Happy birthday. Thank you so much. Thank you so much. ONAGI Show, one more Kanyakla. So right about now, I don't want us to waste a lot of time. Are you all ready for main Jackie? Tafadhali, in the meantime, ladies and gentlemen, wakili ping pang ako wapi? Baby, in the meantime, niko sawa. I myself am called Mama Jackie. So many people are not understanding what I'm saying.
in Kijaluo, let me speak in English. When I started this my comedy and Mama Jackie, so many people said that you will not go far. But these days, I'm far. When you started your comedy at home, you go Migori, you leave Migori, you go Kisumu. You leave Kisumu, you come Nairobi. Who do not know? Oronjo koso koronjo. Ler koso kler. Kama wakili goe pipi pipi ping papo pipi pipa. Ambano wacho kisunga dek. Nyathima nyako nyakibele kisunga dek moko minyalo wacho. Mondo ng'ato eri. Kiki woni eri gisuchi. Nyaki wache bill moko mawatera. Waiter, please come. You serve what? This my babe. How much is the bill? But you know yourself you are nothing. You know that you are nothing. Lakini try to speak something which is impossible. You know yourself you are nothing, but try. Waiter, where's the bill? It is how much? 10,000. So, okay, just go. Take you. Mondo kick fuey. Just go. Go, babe, wakili. And 10,000. Chul mondo wadi. Koso ka wono ke wadi. Koso no kidwara. Ikela out mondo wabede kanya kasapar koso na koso niki pachi moro. Ladies, kama wewe ni mwana msichana ambaye wakapa place, hakuna haja yawa. Hii kitu nasemanga kila siku. Usuke nywele yako na 10,000, 3,000 na una nyuma. Raga poko shakapa. Olo posoka. Rabadaga. Rakashu. Huisha. Samanara doge. Osiepna. Mairo kod chunya. Kachorotho is the guy mokwongo sera. To nang'iyo pesa. Onge tiende. Churija pikipiki. Isirija pikipiki. Jaodija makanga. Isirija makanga. Try. Ingeni you are nothing. To try. Sungri. Yude wakili. Ngamanonge. Agoero kamano nosiepe kod wede mosabiro kowo jaoda. Jaoda naero. Wuon jakino dago maber. Okilo yalo wade chiel kawalaro weche mag lo. To kan wasikwen uduogo dak. Samana wuoyo gi jaoda tanyise ni babe, please try it. Ununue nyoma. Ng'eyo ringo notame. Omiyo wuon jako to mong'eyo. Omiyo samane wuon jaoda openja ne ang'o miyo nyathina sandore to bero ga isri gimokelo to chieng' nonege. Samane wuon jako kiro na fruta tedo to kamiyo to madho sup. Tambolo lo chako goye. Kodhi hospital tadhi anene. Apenj ne babe, what can you eat? To nyisa ni anything. No late pekich naero kod wuon jake. Wuon jake naero. Hene mano yanga. Jowadwa. Ji yango ji. Jomoko yango ji kagini nyithindo auchiel. An wuon jake yanga kaonge nyathi. Samana penj ni babe, what can you eat? To nyisa ni anything. Ping neno. Emala vya kawe ot. Toka uwe tamuro funda. Kabeta penny babe, can you try this? He said I can try. Kaka nakawa chiel. Makete dhoge. E kaka nodhi. Opaki Yeso. Nitie ng'ama iwago, nitie ng'ama be ugo sere. Jafulo ok iwagre.
kamano. Opak Yesu Ruoth. Hallelujah. Eno fo kamano. Chimo jokadongo adonga gowa. Yes yangon na. In the meantime, thank you so much. Bye. Are you also ready for Uncle Eddie? All the way from Migori. Put your hands together for Nyathi Nyakach hitmaker, Uncle Eddie. Karibu sana. Isade sana. Inade. Antim. Ang'o mane nene Nyathi Nyakach? Wan gi Nyakach moro ka iluongo ni Jidi. Nyakach in the house. Nyakach in the house. Nyakach in the house. Makoro. Ang'o mane neno kuom Nyakach? Kitemora. Kitemori. Uncle Eddie and Ngawa. Maybe jogi ongei. They just came across you on TikTok, on YouTube, and that's why we also invite you on the show so that ngama okungeyo kata gima nyalo ngeyo about Uncle Eddie, they also know so that they can support in one way or the other. Okay, first of all, erokamano kuom invitation. Fans bende asanteni sana kuom biro. Nyinga iluonga ni Edwin Ochieng and Jamigori. I love your song. Ajasona katega. Kore music kati iluonga ni Uncle Eddie. Ana machwako Nyathi Nyakach malicha. Ane akapela, chwake ane akapela. Maunge. Lungi nande anie. Lungi nande anie mama. Nyathi Nyakach iluonge banjo mama. Amiera na mama. Bibi daki kete tugo toto. Hey. Samane tumni owuok. Sana. There were a lot of criticism ni ikopo don't Prince Inda. Ena dier koso miriambo. Okay. Ka Uncle Eddie manitie. Koro anabu about Uncle Eddie. Yeah, koro penjo mi penja na onge geduoko ne. Ma en Uncle Eddie. Ma sauti mar Uncle Eddie. Yes, koro dongo winjo ka en duonde adier. Ower kendo nuone gi Nyathi Nyakach kendo. Lungi nande anie. Lungi nande anie mama. Wow. Uncle Eddie. Yes sir. Ija kanye baba. Dong mano mare. Okay. Jadi mawacho ni mano duonde. Wow. Awacho ni uwe ni mano duonde. Otaka Jackson nitiere. Otaka ma duonde. Approve. Bas. Otaka ya Nyasaye wuora. Uncle Eddie. Gine ija kanye ne ngama samoro kong'eyo. Okay, Uncle Eddie en Katega. Katega ni Suna Migori. Migori County in the house. Migori in the house. Wow. So kanye kama intiere koso gisani to iwuotho kigocho across the country koso in best kanye sani. Ne ngama samoro nyalo dwari. Base mara pod yudore Migori town. Kibiro Migori town nitiere hotel moro iluongo ni Gili. Kanye mabese. Ng'enyne boda kanyo unless kido ka onge mana pango show oko. Yeah. Wow. So ne promoters and everybody magombo mondo mi Uncle Eddie or perform in the events, maybe wedding, inaweza kuwa ni birthday, it can be any function. Inyalo invite Uncle Eddie, but he's based in Migori. Uncle Eddie, ingeni ka nigolo Nyathi Nyakach, tiyudo ka ng'ato dhi YouTube, to yudo ka Nyathi Nyakach chakende mantiere. Thumbe moko wayudo tich adi kata what's your plan in terms of more songs, albums? Okay. Ne wapango kelo bombshell. But kalore gachiel ariyo adek nok nyalre nwa release mana thum adi. Thum achiel lakini nwatimogi severally. Yeah. Kanyo chilunga kana koni ni otemore maber nikech okorore gi time maboyuda Nairobi. Gima ne kela Nairobi maduong' kane pok simi luonga. Nen biro loso thumbe mana weyo studio. Koro gik thumbe mabeyo ntiere studio. Yeah. And mane gima natimo chakre nyoro kawuono. Yeah. To gi tarik 8 chieng' mana biro. Yeah. Koro ang'eni by dwe mar 3 ka wangusha gik mang'eny seriously mamit.
Wow. Jadi Marito, Uncle Eddie, wapi makofi yake? Thank you so much. Wow. And we wish you all the best for ONAGI Show. Chieng mawa biro Migori County. Donge Uncle Eddie ber kocha kobiro kendo. Ako wayude dala, sindio? Of course, we'll be in Migori County in September. After starting with the Kisumu in April. This year we want to make sure we perform in all the 4 counties of the Luo Nation, and then we come back, but we will be coming back after every show in Nyanza. Uncle Eddie, yes. Kawatieko, ikoni gimbe golo gi video koso gin mana audios. Okay, abro golo audios, but date more the lando mar release gi. Yeah. Wabo release video bendadi. Achiel. Yes. Yeah. Wow. Ngama samoro dwari social media, YouTube channel is Uncle Eddie. Okay, kidwara Facebook, angi fans page mara. Yeah. Ibo manya ni Uncle Eddie. Then YouTube ibro yuda Uncle Eddie official. Yes. TikTok Uncle Eddie official. Yeah. Instagram Uncle Eddie official. Guys, I want you to do me a favor. Courtesy of ONAGI Show. If you are online right now, just go to Facebook or whichever app that is your favorite, and tafuta Uncle Eddie. Eddie with E-D-D-Y. Sindio? Exactly. And then you follow him. Yeah? Yeah, anaimba. TikTok Uncle Eddie official. Yeah, Uncle Eddie official. Let's subscribe to his YouTube channel. Let us support him. Let's grow him. Let's make him big as he should. Sindio? Wapi makofi yake tafadhali. Now, as he wind up, as he give us his last performance, I want to recognize the presence of Mwalimu Prince Toby, who is also amazing, and we'll make sure that we invite him on this stage in our future shows. Mko tayari kumwona? Sindio? Alright, thank you so much. Ladies and gentlemen, my super DJ, if you are ready, we will be ready with Uncle Eddie. One more time. Ladies and gentlemen, I appreciate you all. Let us have the last prayer, alafu to dance mpaka kila mtu aende nyumbani, si ndio? The reason why we give room for new comedians and new artists is because we want you one day to have this show going overnight. Mkikuja saa 2 saa 3 tuende mpaka saa 9 saa 10, si ndio? A night full of enjoyment and laughter each and every day, si ndio? Okay. Kako wachi nyinga joira logo wan watimo waloso recycled plastic posts gi watiyo gi waste mag plastic loso fencing posts to waloso garden furnitures bende. Ubro limo waticha dek, ubro neno wakwayo mondo ubi wanyalo bedo partners. Situpige makofi tafadhali. Thank you so much. Father, we thank you. We honor you for this show. We thank you for the gift of friendship and the gift of working together. Give us the grace to walk together and work together as we go home, watch over us. And we pray that the next one will be better than this. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Thank you so much. Of course, thank you so much, my super DJ. Let's do this.